tabro yie kode kabisa. Kamano ilo kamano yango dugo range nikech nowacho ni mondo duok nengo mar ngima piny singo mano chiwo higa mokalo kano twake chal mar Kenya nowacho ni en jiwo weche mag food production weche mag lana gulalu gini ni wacho ahinya tinende nyoro ne wan ka kod jatend migawo ma ochung' ne weche mag omenda pachoka nitiere irrigation schemes nitie kuja irrigation scheme mayudore e county ma Migori irangane kanyo ahero irrigation scheme mano mantie kata pith mag ochele bende kijiwo gi kaluo magi achiel kuom yore maneno ni pek mar ngima bende oduok piny kokale e chenro ma kamagi nikono jana koni antiere kae kod Lois Okelo ma bende en jahocho kiny ma kauno kono ne piny Kenya to ringo e yo machal nade Lois oyawre kendo machiegni ahinya chenro mar mbako romo. Erokamano Cleophas kendo mondo wayud thuolo mondo wagoye mbaka e wach chal mar Kenya. Awinjo kaka iwuoyo to sami wacho gigi te to dhia maber ni gigi duto sama ng'ato nigi chandruok sama ng'ato bro paro ni Januari odwa timo nang'o sama jonyuol paro ni nyithindo dhi skul nang'o ting'e ni gigi duto koro dhi rome paro to ka pach ji okobedo maber kata ka ng'ato ochako bedo kod dang'ni mar paro kod achiedh nadi nikech ngima ni malo nikech gigo ma oparo no nyalo yudo obed no yudo gi sirikal obed no yudo gi kama nade kata kuom tich sama payslip ose ng'adi mokalo kiewo gi gima no paro ten gi loan kaka iwinji wacho no inwang'o ka koro pache ok dhi bedo ni tiyo maber to magi gima koro waneno kiwacho ni atamalo 40 mag jogo ma donje ute mag thieth gin jogo ma ng'eny gi gin dang'ni mag paro madine bed ni ok pachgi nigi kod dang'ni to okonego bed kata ni gidhi osuptande go eko ta iyudo ka koro chuno ni iketi nikech nyaka koro timni nonro to nonro ni seche moko itimo to ok yude e yo malong'o ting'e ni ok oyud gimoro nikech osuptal to kisedhi titimo ni nonro gi gigo manitie mashinde manitie gi gigo manyalo yudore ta idhi ok nyal ng'e ni pachi ni endi en kod chandruok nikech payslip ni emanyo ochako duogo ng'adi gimoro koro inwang'o ka ichaki dhi tiyo gi pesa e osuptal ka to en pesa mano ok onego bed ni tiyogo koro atamalo mang'eny to ahinya gima nyocha nwang'o ka kendo chando pacha ahinya nikech nitiere kinde moko ma aparo ni nitiere migawo moro manotemo mo onwang'o tije moko matindo marawere nyalo tiyo to iyudo ni gitiyo tijno to migi siling moro 500 to siling 500 ni dwarone en gimoro kata mar siling 1,500 tinwang'o ka koro imiye siling 500 ni to neno ni mae koro gima nono koro gimodhi timo kode en nodhi manyo kode rwata tae omadho to kendo kiny ochung' to samo ometho ni to kiny obro chung' to chung' ka koro en ng'at ma pache be koro ok ti maber aidhi nwang'o ka tijni koro kotiye yo monego bed notiye then iyudo ka bang' ndalo 2 kata bang' wik achiel ochako riembe kende tijni koro inwang'o ka kapok wang'eyo maber ahinya ni sani endi ang'o mahie monego wang'i kapok wamanyo kata mana tijego ne rawere kech ndalo moko ne wantiere kamoro mane itimo ni mondo ogol ni tero ji ni golo gi kamoro titero gi kamachielo ma waluongo ni IDPs gi to dwaro gi ne en dwaro ma ni malo to okaw siling 10,000 to migi koro ipenjori ni 10,000 ni idwa timo kode ang'o do nyiew kata mana lowo do ochul kata school fees ne nyathi do chul kata rent ainwang'o ka gichokore to gidhi gikawo pesa gi ni endi koro gigo mana club jomadongo mo ok inyalo paro ni nonego bed ni giparo maber to en mana ni gimoro amora mamiyo pach ng'ato ok koro ti maber to nyaka koro wang'e moloyo and sani aparo ni gin gik ma ok wachi e yama ahinya nikech maybe gin gik ma koro miyo jotelo mag migepe machalo kamago nyalo bedo gi luoro nikech e samo wuoye ni ok apar ni nitiere
Osiptal moro nyocha wacho ni chiegni dwe ka dwe giyudo ji kar 20 rawere 20 mokawo ngimagi. Report mabiro apani ne station mag obila inwango ka report biro mag rawere 20 mokawo ngimagi. Ting'eni ka wachiko kama wachike ni makoro pach ji nigi dang'ni to onge gima atua moro mikawe yo moro malong'o to wadhi bedo ni kata ka koro oyud tijego eko to ibro yudo ni ng'ama dwa tiyo gi bende koro onge. Iyudo ni kata kolos chenro moko malong'o to ng'ama dwa donje chenro gi otime nadi onge. Sani nitie chandruok kata ka koro ikawo ni training ni dwa timo tiegruok moko mondo nyithindo koro obed kata ni rawere gi nyalo timo welding, ginyalo timo plumbing gi eki. Tidhi yudo ka jomidwa dhi mondo iter e school go onge. Inyandik gi affordable housing. So wach ni kanya kama ginyadhi timo mjengo bende, ginyadhi timo gik moko. Ting'eni idwa tiego gi nade. Nikech iyudo ka koro gisedonje rwata makoro nikech ang'eyo ni kata mana sani nitie ywak mang'eny TVET polytechnics mag gweng' kaka kama wuoke nitie Mama Haya oland ni nitie thuolo mar ji 200 inyalo mana yud jogo mowuok e Asembo yudo mana rawere moko 10 kata 15. Koro wadwa timo nang'o mondo one ni ogeng' weche mamoko mabro miyo kata mana chenro mabeyo miketo ne sirikal pod ok dhi tiyo. Ok dhi chopo kare kendo kanyo en kumoro bende